gi the Greater Southern Nyanza, to wayudo ni nitiere gik ma koro county government nyaka tim. Mokwongo, nyaka counties ma kaluo bed gi chik miluongo ni Climate Change Act. Piny mar Kenya nigi Climate Change Act manobedo enacted higa mar 2011. To mondo pesa ma daktari wacho ni piny mangima dwa golo chop e counties wa mondo konywa. Hello? Wawinji, inyalo mana dhi nyime gi twak. Mondo konywa kedo gi climate change, mondo konywa yudo kaka wanyalo puro bel, kaka wanyalo puro mariwa, kaka wanyalo puro kal, kaka wanyalo bedo gi fruit trees, yien manigi olemo ma ji nyalo konyorego kaka chiemo. Nyaka wabed gi chik manyiso kaka pesano nyalo tiyo. Kanyisou ranyisi mar Homa Bay County, wagone governor manyien, Her Excellency Honorable Gladys Wanga. Osetemo matek kabisa ma sani koro nitie climate change bill e pre-publication stage e county assembly. Ma we are involved kabisa kabisa kaka experts, wa advise gi kendo wamiyo gi nonro madwarore mondo gikal chikni. Koro chikni kosekale to dhi miyo county wa thuolo mar bende yudo pesa mawuok e piny mangima. To pesa ni ema dhi konyo wards magwa. Ema dhi kelo kothe ma iwacho ni nyalo geng'o oro gi, to ema dhi konyowa harvest rain water, choko pi koth diere ma koth chwe, to ema dhi konyowa pur, kelo iluongo ni animals ma resistant to climate change manyalo kelo chak ne jo county wa. Wadhi bedo gi gima iluongo ni climate smart agriculture for sustainable food production. Matiende ni koro wadhi bedo gi chiemo pile pile.